Machiegni kiro nyakoromogi moko kuom johala e counties mapacho ka noyawo kuondegi mag ohala kata obedo ni chenro mag ohala pod ne ni kod ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kaka Lydia Okeo lero, jo ohala to pod yudo yuto manok ahinya kaluwore gi tin mar ohala e seche ma nengo ngima to pod medo mana bedo mapek e pacho ka. Ne en odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ng'anyo makwedo pek mar ngima masani koro kelo ng'ikruok ne jo ohala mathurka. E chuny boma ma Nairobi, chenro mag ohala ne chal ka gima temo duoge wang'e kaluwore gi ng'anyogo, kata kamano jo ohala moko to ne ok oyepo. Ataro mar chieng' tich adek nyakorom Gajwang' odiechieng' ma kawuono ma okuom jodak e kaunti ma Nairobi nochopo e chuny boma kaka moko noyawo helni mag weg nyamburko nonyalo yudo jomoko mane ginyalo ting'o. Kata kamano nyakorom Gajwang' moko to pod nitiere kod luoro kotenre kod ng'anyo bende nochan ni bag odiechieng' ma kawuono gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jo ohala e boma ne ywago nok mar yuto. Kawuono business ni chien kabisa cause kaka nadonjo gokinyi Nyasaye okonya mating'o ji ariyo. To bei mane gimiya ne en bei machien ahinya niwach nakawo gi mia. Koro chakre gokinyi saa 2 nyaka seche mowuoyeni pok achako ayudo ng'ama chielo. Onge tich madhi nyime, ji wuotho awuotha, to bende kiwuotho awuotha kata ji gisechako mayo ji gimoro jokweng'eng'. Popo onge chiemo, onge gimono ka ng'ato wuok awuoka, koro neno mondo konwang'o ka ng'ato wuotho yo to mae simu. Moro simu no koro mabiro dhi to uso to nwang'o chiemo. E boma ma Migori, obila no obedo kod ywaruok gi jong'anyo manoriko ne ng'anyogo manong'iko chenro mag ohala e boma no. E kaunti ma Kisumu, chal mar weche ne mana mano. Chenro mag ohala no obedo kod ng'ikruok e boma ma Kisumu e seche ma jong'anyo nodonjo e chuny boma no kendo rakore gi obila ma bende ne okoyo gi thuolo. E boma ma Homa Bay, chenro mag ohala no dhi mos ka thoth dukni nolor nikech luoro mar ng'anyo manoluongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Sisi kila wakati tunafanya maandamano ya sasa hivi tunaongea, mashule zimefungwa, biashara zimefungwa. Angalieni vile mnaweza saidia Wakenya wapate zile vitu ambazo wanataka. Wakenya wanataka chakula irudi chini, wanataka bei ya mafuta irudi chini, Wakenya wanataka ile maji safi, Wakenya wanataka mambo ya shule. Ponono ne ng'anyo gi odhi mbele pacho ka, jo ohala nitiere kod luoro ni kidek gi medo yudo lal kaluwore gi ng'anyogo miluongo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kaluwore gi lal mar ngima kod kethruok mag mwandu ma medo dhi nyime